gi kindegi? Ocho wanyalo chiwo pro bono. Kendo iyudo kata kaka ne nochiw namba ma ji nyalo oro godo kata pesa e Red Cross. Iyudo ka wanyalo chiwo pro bono. Iyudo ka seche moko organization momeni mondo koro jo Ocho ochiw free services ni. Iyudo ka ida nyiso ja Ocho no owuok kata ma Nairobi odhi tim kata Ocho Homa Bay. Tidwa ni ja Ocho ni oti gi fare ne. Koro logistics to iyudo ka seche moko osetigo to picha mikawo picha ja Ocho ni tiyo ni aneno ka jo Ocho wagi tiyo tich maber to kare gini tiyo mano mondo okaw godo funds kuom ji lakini ja Ocho ni en ok ong'e ni to eto ochalo nade. Koro gini iyudo ka pesa moko seche moko okan kando ibu tigo do mbele ni wang'eyo ni ka jogi nyalo chango kamano. Ocho wanyalo chungi sani en gima mako Kenya te. Wanyalo kata chiwo kaka na chiwo virtual counseling. Inyalo gocho to wami Ocho. Anya tudi kata organization moko ma inyalo chiwo Ocho e counseling. Jomok nyalo yudo Ocho ma physical. Nitie kon moko ok nyal chope. Koro Ocho ber. To nitie jomo hinyore kabisa ma kata Ocho magin odwaro physical miwuoyo kode ma kata katek to koro itere kata manang'oa health facility ma dilo gi weche mag paro malang'no. Erokamano Nya Bonaventure, wach mari mogik nyabedo mane to ak mabedo go kawuono? Paro biro kawuono wach ni nitiere gaps mang'eny ma government winjo ng'e kapok warikre ni wayawo school. Nikech nitie joma nyalo dhi hinyore mbele. Koro wanyalo mor ni ji nie school lakini nitie jomoko ma hinyore to ok kaka nyalo chopo kuomgi. Erokamano ahinya. Murino Kal, antiere kuomi. Ada yudo wach mari mogik. Nyithindo yepo ng'eni wuok tich kaluongi chendo ka sa 12 inyalo leo mokichopo nikech ji nitiere ndara, jamo medre, nyithindo yepo kama gintiere karka. Jonyuol obedo kod ikruok machalo nade? Ote mari ne janyuol sirkal mane yo mapiyo mondo waranga